Nya kora mga jang kamaro mainterior wa ke chendo ni mar migago odiochieng' ma kawuono ka masiche medore ahinya ya peini ma pacho ka igeno ni sirikal bro kao ondamo makare mar kelo kwe kendo kelo gigo manyalo konyo jogo mawuotho e peini ka jogo bende mawuotho e peini ka dereba ikwayo mondo mi ung'i chala mar apaya ka iriembo to ngini iriembo kama chal nade nikech nyalo wito ngimani saa koponi iriembo eng'we ahiri titi. Magi duto wachalo ni chenro ni makawuono to mokwongo magi weche momiyo pek. Ji aboro ochako wito ngimagi masiche mag apaya Kibwezi, Maimayu, Timboroa kod Garsen. I've seen that fellow called Soprano issuing a lot of threats every day. Oh, mimi ni fire, mimi ni noma. Oh, don't push me around. Jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua oseyo jalup jatend piny Kithure Kindiki madoni ondik dhoge ewi weche mane ogolo matudo jatend piny gi kweth njore. Gavana ni rafiki yake sana, na sisi tunawapea gavana na tuombee wale ambao wako chini yake wawe waaminifu wa watu wa Busia. Liet medorene gavana ma Busia mondo oriembe tich apisas mag kaunti machinde mibadhe mieno. Machigni nya kuramgo jang nyalo tudi kodwa namba mararia deka uchiel no X marwa tramogi TV ke at James Opondo Senior. Machigni nyinga en James Opondo. Jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua kwedo jalup jatend piny Kithure Kindiki kod jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen ma dwaro ni Gachagua ndik dhoge ewi weche mane owacho matudo jatend piny William Ruto kod kweth mag njore. Kolose piny Amerika, Gachagua okoni oikore mar fungo ne od bura mar Senate mar Amerika tudruok matend piny Kenya nigo kod kweth mobalo mag piny Sudan. So the Minister for Interior saying that we should be asked to help in investigations in this matter. We cannot help in any investigations because the Kenya government has not initiated any investigations against William Ruto. The people who have initiated investigations is the American Senate. So if there is need for us to help in investigations, we'll help the American Senate, not the Kenya government. And you know, I see people threatening other people. I've seen that fellow called Soprano issuing a lot of threats every day. Oh, mimi ni fire, mimi ni noma. Oh, don't push me around. I want to tell Soprano to take time to read Wallace Soyinka. Mane siasa. Ka wali nyime heni jotelo masiro lwedo jatend piny William Ruto opuoyo chenro mar jatend piny mar jiwo dongruok mong'ere kaka development agenda ka gikwayo jo Kenya mondo osir jatend piny lwedo ka gilose kinde romo ma galamoro manotimre Nyahururu e kaunti ma Laikipia kotelnegi kod Mwangi Kiunjuri gikwedo tend DCP ma otelne kod Rigathi Gachagua ma giwacho ni nyayo mana siasa mopogo Uganda kendo gimedo ni Rigathi wacho weche mabuono arita mar piny Kenya. Jotelogo oyango moko kuom dongruoge moketie e masawa mar piny Kenya ka ginyiso Uganda jo Kenya mondo bed motang' kendo ng'e pogo telo makare kod mago maluwo mana dwaro margi giwegi. Zima ujulikane Kenya mzima. Baka saa hii uko Ulaya, ukienda kusema atutapatia Ulaya siri za Kenya. Ati wewe uko tayari kwenda kusema siri za nchi ya Kenya kwa ukoloni ya Donald Trump. Ukiingia Mount Kenya region, kazi yako ni kutukana viongozi waliochaguliwa bila kuelezea watu ya Mount Kenya region ni kazi gani Rais William Samoei Ruto hajafanya na wewe ukichaguliwa ni kazi gani utafanya. Washeni niwaambie mimi nilikuwa Azimio. Semeni Azimio. Nilikuwa wapi? Tukaambiwa tutazimia. Mimi peke yangu sikuzimia. Kina Nderitu Moreithi walizimia. Lakini leo hii mimi na baba tuko ndani ya serikali. Mimi nawauliza nyinyi mnataka kuhama serikali mlichagua wenyewe? Tunataka kumpatia onyo ya Laikipia County. Sisi ni wa Kenya na asijaribu kutuletea ukabila katika kaunti yetu ya Laikipia.
Gavana Mabusia Apollo Tuoma koro ojiw mondo oriemb oko ya apis jotije mag kaunti mabembadhi miel jagoro ya apis jatend piny Arthur Osia okoni kalure kod buche mibadhi mamieno moko kuom apisas manie PC nyaka koro kaw okang' mar chik ne jok man kod chido mar mibadhi otielo ni mwandu jopiny lal e lwet jok ma ok owinjore orit mwandu jopiny go gino ma ok ni kare okone migepe mag nonro mondo okas nonro mar kaw okang' mar chik e kinde ma magi oyangi mana ndalo machuok bang' apisas auchiel mag kaunti no maki. Sisi tunaombea gavana na tuombee wale ambao wako chini yake wawe waaminifu kwa watu wa Busia. Sivyo? Hatukupeleka watu kufanya kazi ambayo ni kinyume ya sheria. It's very sad kwamba wewe unanyemelea pesa ya serikali na huku gavana anataka watu yake atibiwe, gavana anataka watu yake wapate mbolea, gavana anataka watu yake wawe na barabara sawa. Wewe unaenda kuiba mali ya raia ya Busia. Budget tunapitisha na hakuna development kwa ground. Hiyo kama hawakuambii, mimi nimekuambia kama mwenye alikuwa rafiki yako. Usitetee mtu yeyote. Wacha kila mtu afanye nini, abebe msalaba yake mwenyewe. Sina maana hiyo. Kama hiyo watu wako na shida, si atungoje hii sisi. Unafaa upita hapo kwa kamati ya kule kwa assembly, ile departmental committee, kuangalia kwamba unafanya kazi namna gani. Ile mtu amepatikana na makosa ndio ile idara za serikali ambazo zinafaa kuchukua hatua ndio zinachukua hatua. Tuangalie, tusifanye tu kila kitu kuwa ni siasa ama kukondemne. Look at it, ita hii watu, muulize maswali, mwambie nimesikia kwa idara yako nini hapa inaendelea. Hiyo ni mandate mumepewa na wananchi. So tusiwache hiyo mandate alafu tuongee kwa hii vitu ni kama hadithi. Jatend piny William Ruto odok ne chenro mag dongruok ma osechwal kod piny owacho mare kolero ni osechopo singo mane omiyo oganda jo Kenya kinde kampen motelo ne yiero mokalo koloso e kinde alama e kanisa mar PCEA Limuru e kaunti ma Kiambu. Ruto okoni sirikal dhi nyime kod dongruok mopogore opogore ka omako chung' ni kweth makete tesre ok bimone tiyo ne jo Kenya. Kwa sababu unajua kanisa hii ni kanisa ya mutaratara na Kenya pia inahitaji mutaratara. Ama namna gani? Si inahitaji mpango. So hiyo mutaratara iko sawa sawa. Saa hizi tumepanga yale tulikuwa na matatizo kidogo ya kiuchumi, sio Kenya peke yake, sehemu zingine zote, lakini sasa tumepanga vizuri. Tumejaribu kukwepa ile matatizo tulikuwa nayo. Sasa Kenya uchumi iko dhabiti. Mpango sasa ndio hiyo. Kwa hii barabara yenu kutoka pale Kangemi tunakamilisha interchange, Gitaru tunakamilisha interchange, na sasa hii yenu hapa Kamandura tutaanza interchange. Wewe bwana Mbugwa, tuanze hapa, na mkitengeneza hii interchange make sure iko hiyo daraja ya hawa wananchi vile walivyosema. Nia yangu ni kujenga hii taifa letu la Kenya vile mlinipatia nafasi, na nitahakikisha ya kwamba kila sehemu ya Kenya inajengwa, kila sehemu ya Kenya. Ji aboro witonge mage masira ang'wen ma opogore opogore mag apaya otieno ma piny orugodo kawuono e kinde ma jowuoth mamoko pod yudo thieth osiptende mopogore opogore pacho ka. Kambi mar Enakoch ma basgi ong'ielore kendo nego ji ariyo kanyo bang' trela tuome apaya ma Mai olero ni miyo kod nyathi ema owito ngimagi masira no ma onywando trela nyamburko mamoko mag ji giwegi kod basgi mane owuok Nairobi kochimo Kehancha ka jowuoth mamoko moresi pod yudo thieth e osiptal ma Naivasha. Ji mamoko ang'wen bende owito ngimagi e apaya ma Kitui kochimo Kibwezi kaunti ma Makueni moweyo ng'ato achiel ka ngimane nitiere kind Nakuru kod Sumbi. Magi timore kinde ma ng'ato achiel owito ngimane masich apaya ma Garsen Hola e kaunti ma Garissa ka ng'ato moro bende owito ngimane Timboroa e apaya maduong' ma Nakuru kochomo Eldoret.
Migawo mar thieth ka otenore kod riwruok mar Lwala Community Alliance kod Lawi Jaoko Foundation dhi nyime kod chenro mar kedo kod midhieche adek majuko rawere ma oting'o mako iye ma omondo, gamo kute mag ayaki kod lwenje mag kit chwech kinde rawere e alwora mar Nam Lolwe. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Juma nigi ler mathoth. Alwora mar Nam Lolwe kaunti ma Migori osebedo kod kwan mamalo mag iye momonde kind rawere, medruok mag rawere, magamo kutego mag ayaki, kaachiel kod lwenjego mag kichwech, kaluwore kod lipot mogol kod migawo mar thieth. Mae osemiyo okenge mathoth imedo keti kod migawo mar thieth ka otenore kod migepe moko mago mag piny owacho mar kedo kod midhiechegi e alwora mar Nam Lolwe. E chenrono ma isiro kod migawo mar thieth, Lwala Community Alliance kod Lawi Jaoko Foundation, rawere mathoth dhi nyime kod yudo puonj mar ritruok makare, yudo chenrogo mag komo nyuol kod mamoko e alwora mar Nam Lolwe. Waneno ka korka mako iye mag nyithindo osemolnwa kod dakteche, nyocha ochako ka wachako mpira nyaka sani. Pod weche thieth dhi mbele. Wantiere gi services mo offer machalo kaka family planning services, counseling services, to gik watimogi ne jo youth kaluwore ni wadak e dho nam kuma weche mang'eny nitiere mang'eny, kasto nyithindo manyiri mako ich sana ma ok opangi. Sylvia Marabel machiel kuom jochiw thieth e chenro ni ma ichiwo ni rawere, wacho ni rawere mathoth oseyudo chenrogo mag thieth mopogore opogore ma oting'o puonj kaachiel kod yorego mag komo nyuol. Family planning wadhi maber, kendo nyithindo manyiri gi mon matindo kawe maber, kwase cancel gi mwuoyo kodgi maber, giyie kendo gitimo services gi maber, namba wani malo. Kanwa chaki kawuono day 4 wasetimo family planning ne a total of 100 clients ma osebiro mokawo family planning. 220 osebedo cancelled. Sylvia wacho ni kit nwego mag oganda e alwora mar Nam Lolwe gin mokuom gigo ma itudo kod landruok mag kutego mag ayaki, mako iye momondo kod lwenyego mag kit chwech majuko rawere. Teenage pregnancy gi HIV pod ni malo along dho nam kae nikech weche mag timbe mag galagalago ng'eny sana e dho nam ka. Every time mantiere tournaments, ntiere kitchen, ntiere crusades, watemoga matek mondo watim gik ailagi, but so far nyaka nwachaki wasechako neno progress matin. Oganda modak alworano mar Nam Lolwe jiwo piny owacho mondo koro omed jiwo puonj ni rawere e yore mag geng'o mako iye momondo, gamo kute mag ayaki kaachiel kod lwenyego mag kit chwech, ka bende gijiwo piny owacho bende mondo koro jiw okenge mag kedo kod chan e alwora mar Nam Lolwe. Moko chando. Koro ibiro yudo ni around the lake there are so many opportunities. Oneno ng'ato ma samoro yudo gimoro. Koro biro chuno ni mondo dhi ng'ani, nikech ng'ani be okia status mage. Chenro ni mar rito ngima rawere timo e kuondego mag romo mopogore opogore ma oting'o mano mar piem mar opich adhula ma obagi e gwego mag Nyatike kod Lawi Jaoko Foundation. Mosebedo ka kelo iye kuonde mwawuoke gin gik machalo kaka weche mag thumbe, disco matangas, ma nyithindo dhiye, weche mag limbe mag wuodhe mayore miyo nyathi dhi romo kata gi ng'ato ma ok ong'eyo chalne kaka ne chalo. Miyo gik ma kamagi oseduoko wa chien kaka wan wa jonyuol. Fisherfolk gi wasekeloga on board. At times wantiere gi YPPs ma mobilize ji within the community, gintiere gwenge kata program ni gintiere. Koro sama gintiere e gwenge kata e dho nembe gi sentni kuonde ma gintiere, nitiere classes ma gi offer, weekly classes ma gi offer ne ji ailagi. Lipod mogol kod migawo mar thieth yango ni malata malo 50 mag ji manyien magamo kutego mag ayaki e kaunti ma Migori gin rawere ma ikindi higni 15 nyaka 24. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Juma kuom lipodno. Adona kao yweyo ma adundo kapok adhi e yweyo aneno ka chaote mowuok kuom pastor ma kunya SDA Church ogone Ramogi TV. Erokamano kuom gone jopiny milome mar kiche ma wacho ni orumo odiochieng' ma nyoro. Pochgi pak kendo Nyasaye omeda gwedhou. Jagedo mar udi mano engineer Fred kelo nyakwar nyapi kani kadongo ka bondo koni okete kaka pile chenro mar migago, kendo Ramogi TV kelo negi chenro mopogore opogore. Nyakwar nyapi Dream Pera Farm kanya mosna dio kajenda. Kuna mago jangwa adhi yweyo ma adundo kikili mabor
Nikech pod wan gi weche ma odhuro, adani mondo watieke tika mapiyo, bende nikech kochakore saa 9 wang'e Harambee Stars makore gi Morocco. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Everything we did, every decision that was made, the only indicator was cash. We had less than 24 hours to ensure that all our aircraft are back to base. The most challenging period is the day that the lockdown was announced during COVID. You know, it's been a long time since we got visitors, so can we come up with a reason why we need to have visitors? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. This October, View Travel is taking you to the world's biggest trade expo, the Canton Fair in Guangzhou, China, from October 14th to November 9th. Whether you run a thriving business or you're just starting out, this trip gives you direct access to top manufacturers, new products, and market insights. Enjoy a 10-day package from only $2,350, covering return flights, 9 nights accommodation, visa assist, registration to the fair, insurance, bilingual team leader, and a scenic Pearl River cruise. Plus, enjoy a free wholesale market tour in your preferred category. Elevate your business. Visit viewtravel.com or WhatsApp 0703 254 254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Guess what? Citizen Duca now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, home of discount. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza *860 *415#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Machigni kendo nya Kwaramogi, riwruok mar koro gweng' mong'ere ni Reproductive Health Initiative CBO dhi nyime gi chenro mopogore mar gomba ka gi jokanyo e sectors mopogore ka achiel kod rowere e kaunti ma Homa Bay mar konyo kedo midhiero 3 madongo mahinyo ngima rowere e kaunti no. CBO no osebedo ka jiwo gomba ka ginyando jokanyo e sectors mopogore gi riekni ma inyalo duok godo chien lwenje 3 ma oting'o wach gamo iye ma oiwe kind nyithindo manyiri, lwenje mag kit chwech kod landruok kute mag ayaki e kind rawere. Chenro no ginywando jodolo mag dinde, jopuonj, jodongo, rowere kaachiel gi jofwambo e kinde mamoko mar sumo rieko kuomgi e wi okenge ma inyalo keti mar kedo kod midhiero go. Dwaro mar chenro ni ibro dhi godo nyime kuom kinde ka kinde. Council of Elders kaachiel gi yude bende to gi osiptende mondo wa yaw pach nyithindo marowere, kech wayudo ni iye ma oiw kaachiel kod lwenje mag nyodo to gi ich moiw
obedo mang'eny sana Homa Bay. Koro waneno ni ka ok ji ogombaka mondo ji puonjre jonyuol ong'e gima onego gitim, kasto kata mana kanisa ong'e gima onego tim kaachiel gi sikunde, mondo ei gombaka kae miyo ng'ato ng'eyo gima onego tim, mondo wariwre kanyakla waduok gima iluongo ni triple threat chien, nikech yemo yugi miyo nyithindo we skul. Gima kanisa onego tim en bedo gi lalruok ma huyanga gi jo matindo gi, to lalruok gi onego kel nyithindo matindo on board, ma lalruok gi onego bed Christ centered fellowships mamiyo gibedo thuolo ka gi express themselves. Wan kaka jopuonj wan gi team miluongo ni counseling and guidance ma otelne gi senior teacher. Koro senior teacher en jal ma oyudo tiegruok ma nyalo puonjo nyithindo kaka ginyalo bedo gi ritruok kendgi giwegi. Kendo wan kaka school wachiwo lwasi maber ma nyithindo nyalo chiwe pachgi kendo gi discuss problems magi duto gikale. Nyadi mang'eny ka nyathi ok in go machiegni, mano nyalo bedo ni pek kaka janyuol. Koro miyo ka in janyuol owinji kete machiegni, ma ka en gi shida to wachoni, kosewachoni shiteno to mi nyalo konye. Wakelo ni sigana mar lony kod rieko momiyo rawera moro keto injini e ndiga. Gimomiyo ndigano inyalo riemb ma ok onyone, ndiga matiyo kod mauta mar taya, kendo inyalo ringo kuom kilomita 70 kuom saa achiel. Simfrozo Kinda nolimo Silas Ovita e dalane kama oloke ndiga gi makete gi apiko, kendo oikonwa sigana ni. Kirangi mabor inyalo paro ni ma en ndiga ma oganda ng'iyo godo. Mak mana bang' lony manyasani momiyo omedne gik mamoko, ndiga ni sani koro inyalo ti godo mana kaka pikipiki. Ndiga en gima tiyo kod teko mar dhano. Omiyo ng'wech ma idhiye otenore kod teko ma itiyo godo e nyone. Kawuono walimo Silas e kar dak mare mantiere Njiru, Buore, Nairobi. Ma endike mosebedo kotiyo godo, tok ne keto ne injin kendo miye koro nyalo riembe kaka piko ma ok otiyo kod teko mathoth. Gombo marwa mar ng'eyo lony manyien ni miyo Silas yie mar wuoyo ndiga ni, kendo tang'onwa achiel kachiel kaka ndiga ma pile ka pile nyalo lokore gi maket kod apiko. Nilikuwa nakaa Saika, nikafikiria tu, na vile ninunua baiskeli ndio sasa nikakuja nikaifix, nikaitafuta injini, nilitafuta tao. Kata obedo ni thoth gig ndiga ni dong' mana kaka en, nitiere gik matin miketo negi lokruok mondo eka ndiga ni nyal ringo maber koket ne injin. Sana ile kitu ingine nitaongeza kwa hiyo baiskeli ni hizi waya. Juu inataka waya strong. Kama unaona inakaribiana na pikipiki, inataka waya strong. Hizi waya zake tu za kawaida miguu ina benti haraka, lakini hivi niliweka hivi namaliza 1 year kama sijanyorosha benti. Nitiere gik mathoth makaeto Silas mede ndiga. Ma en karolo mauta kachiel gi mo. Sigari inakuanga na mahali pa oil. Hii sasa haina mahali pa oil. Hii sasa inachanganywa kwa mafuta. Ikiweka mafuta peke yake, hii piston, hiyo piston imeweka wapi? Hii piston tunajua inafaa ipate oil. Sasa wakati nakimbia tunajua ni mafuta inamwagika hapo. Kwa mafuta peke yake itakauka alafu inakwama. Hii kikwama haiwezi cheza. But ikipata oil, tunajua oil na Teresa sasa si rahisi kuame, lakini sasa oil yake ni kadogo sana. Si kama ya gari na mwagongo yote. Juu ya ina mahali pa oil. Oil iliyoko kwa mafuta. Jolony wacho ni chuny gari en injin. Kamano bende gimamiyo ndiga ni koro okawo kido maket gi mara piko en nikech ochomne injin. Hii ni exhaust. Natoa moshi kama kawaida. Hii ni plug, ina plug moja. Piston nayo kako ndani hapa. Si kubwa sana. I think piston iko nayo hapa ndio haka. Okay. Kanatoshana hivi. Piston. Kuna clutch. Clutch ndio hii. Ndiga ni bende uket na nyororo ariyo. Hii ni ya engine na hii ingine ni ya kawaida. Hii ndio test ya nyororo. Silas kauthulo mare kogonwa mbaka kendo tweyo injin gima kawe mana nus dakika kende. Aki shule najua mimi nilelewa na nyanya. Na nyanya yangu nilikuwa nikisema tu sina kalamu. Nasema kijana wangu kaa tu hapa.
Na mimi nakaa tu nastukia shule imenipita. Sasa nilifika tu standard 7. Sikuendelea zaidi hapo. Kwa hivyo hata technical college yote hakuenda. Sijaenda. Nini akili tu ya kuzaliwa? Hii ni akili tu yangu ya kuzaliwa. Siwezi kudanganya nilifika shule. Gimakelo yote tiyo kod ndigani toko usekete engine en yotio gimauta manengo ni piny kendo ng'weye ber. Nikapiga mahesabu ya petrol na mafuta taa. Kona mafuta taa iko sawa. Inaenda kwanza mbali sana. Kuna siku niliweka petroli ya 100 toka Laksama. Nilizunguka hivi Mwiki, kenda Laksama kurudi ilikuishia Dandora total. Na siku nyingine nikaweka mafuta taa peke yake. Nilienda Mwiki hivyo paka Laksama na nikarudi paka hapa na iko imeisha. Speed yake ni 17. Mine hiyo speedometer town nikaiweka. Na nikatest na nilienda naye paka Thika nilikuwa naona ni 70. But hizo sikupata ile strong zaidi, ile inakaa. Nilipata ile effect, mvua ilinyesha kidogo. Ilikuwa ngumu sana na nikaona hakuna haja nishinde nikinunua kuweka. Kata obedo ni oneno kagima tije oserumo nitire gik mamoko morem ndigani mondo eka orom chutho kendo Silas obedo kod arita makare ikine ma obende otiyo kod apeni ma jomoko tiyo godo. Ndio hii carburetor, ndio hii ni kuweka tu mafuta on, inateremka, ndio hii kwa filter inateremka. Saa hii ndio carburetor yake. Carburetor yake ni kadogo, si kubwa sana. Hii nimemix mafuta taa na petroli na iko sawa kabisa. Niko na hii coil, hata kwa pikipiki coil iko ina connect plug, lazima iguze plug hiyo coil, alafu inafungwa, inakaanga hapo, inakaa hapo, nafunga na hiyo clip. Hiyo ndio inasaidia plug kutoa moto. Lazima moto kama pikipiki tu, kama chochote iko na piston na plug, lazima itoe moto. Sasa zote zinaambatana. Nilikuwa nataka niweke battery, niweke indicators, vitu kama hizo, lights, radio. Yani at least nikipita hata mahali mtu anaona kile kitu inaonekana. Ni vile sina, yani mfuko ndio iko chini. Kata obedo ni matich ma Simon osetimo kuom higni 3 sani, ngima mare pod ok olokore kaka ne oparo. Kama kuna mtu anaweza ni support na hizi engine, sikuje kwa wingi na hata baiskeli niweke mahali. Unajua nitakuwa nimeajiri vijana wengine, juu mimi peke yangu hata sitaweza. Ni for example nikiletoa baiskeli 100 ama 50 na nianze kufunga zote, siwezi kuwa peke yangu. Lazima niajiri wengine, tusaidiane. Changamoto ya Kenya, vijana wengi hawana kazi. Kama sasa hata mimi vile niko hivi sina kazi. Na mimi nakuanga driver niko na experience ya 10 years. Nilichukua license kitambo sana. Naenda popote, naendanga Western, naenda Kitale, naenda wapi. Mtu yote anataka driver, niko hapa. But nikingojea hii but yenye itatokea yote mimi niko sawa. Anyola ma Silas geno ni obiro yudo sir mondo yao kambi kendo sir awere mamoko kod lony makamano. Saa zingine ni hizi spare parts zake zikiharibika. Saa zingine kimfuka ako chini, ana kwenda hiyo. Na hii baiskeli inatusaidia vitu mingi. Jumi wanga anazungusha maziwa. Saa zingine anabeba na hii ananipelekea maziwa mbali penye singefika haraka. Sasa unaona hii ndio kama tegemeo. Nafanyia tu hapa. Hata ile yenye nilikuwa nanunua nikipelekea watu, nilikuwa naenda namfungia hapo kwake, tunamalizana, mimi narudi. Sina duka sahi. But nikipata mtu mwenye anaweza nipatia hiyo, anifungulie duka mahali, anipatie baiskeli kiasi na hizo engine, tuanze biashara hapo, ni sawa. Nitashukuru kabisa. Simfroz Okinda, Ramogi TV. Weche mag tuke en tuke mag picha dhula ma obagi kar chung od bura manyatike kod riwruok mar Lawi Jaoko Foundation ochopo tielo mar timbe 16 piem mar timbe 16 rumo odiochieng' ma kawuono ka timbe
Mabiro goyo okang' mar donjo e quarter finals biro lakore kochakore odiechieng' makiny. Tuke ma ibago e kor gwenge chiwo thuolo ne klepe madongo matugo e leagues ma pacho ka manjo tugo ka achiel kuom klepe go Migori Youth mogoyo tach e kaunti ma Migori bende oseoro jogo marango jotugo. Tukegi mago picha dhula ma otis ni Lawi Jaoko Peace Tournament osechiwo thuolo maber ne rawere mondo ginyis mich margi e tuke adhula. Ni wagoye ok wagoye ni mar mondo mi wahero mana sports but wagoye mar mondo mi nyithindo gi chieng' moro sports obednegi mondo